jiwo pima mar kansa kaluwore ni landruok tuono medore pacho ka. Minor gavana ma Nyamira Emily Nyaribo emano tayo chenro mar puonjo oganda e ber pim machon ne kansa e gwenge mag Kerenyo. Ka otiyo kuom tudruok gi jotelo mamoko kuom tudruok kod jowadgi moko bende. Nyaribo jiwo oganda mondo ochop oyud pim machon mar juko tuono kapok olandore e del. Omero ni kit kansa mathoth nyalo thiedhore maber ka ofweny tuono chon, kendo lewo chopo e kuonde mag pim medo keto ngima oganda kama rach e kedo kod tuo mar kansa. Chenro mar pim ma onge kod chudo dhi nyime e ute thieth mag piny owacho, ka chenro ma kamano rumo tich Ang'wen jumani e kaunti ma Nyamira. Who is sexually active, you are predisposed. So kindly make time, go to the sub-county hospitals and get tested. Tafadhali enda uchunguzwe mapema, ujue hali yako, so that you are not a burden to anybody. Because inafikanga ile stage yenye kweli unakuwa ni burden kwa familia na wakati huo bado unasema unawapenda. Please, let's go ahead and take the HPV vaccine. There is a lot, there are so many myths surrounding the HPV vaccines, but let's ignore them, because I'm here, I've taken it, I've never felt any different. So it is important for all of us to know, to go be screened. And you've been told the screening is free. It is only you to come out. Talk about it. Encourage others. Tell your friend to tell a friend. I want to acknowledge the survivors, the warriors, the cancer warriors. I'm proud of you. Keep up the good work. Keep encouraging others. You are testimony that we can survive.